Okinyi masani kamora morama intiere janeno mar LTN musini misawa aikra ka indi kod weche manyien sani indi ka gin weche manyien ma agole e oboke okinyi masani ma en nonro mar oboke kabiro ne achiel kachiel ma indi kowuok e TV mari mar Lolwe an oboke ariyo ka indi oboke mar The Daily Nation kod oboke mar The Standard mondo mi weche mantiere iye ka indi achiel kachiel agochako kod oboke nindi mar The Daily Nation wach mabe pek kanyo endo en ni why Uhuru's power deal with Ruto failed. Mane wach mantiere gimomiyo koro loch mar Uhuru Kenyatta kod migosi William Ruto ma jalup mare sani endi koro ne ok ochuchi moteni koro ne oriek ma koro opodhe. Mane wach mantiere impatient athlete, an angry President Kenyatta tells of race in which he was ready to hand over the baton to his teammate, but the would-be recipient rushed backwards to take it by force, running by his chances of victory. Mane wach ma Uhuru wacho kaendi negene ng'wech kaka jogo kuma nitie tim achiel mane ndo mar ng'wech mar kete to ka koro nochipo kuma koro mondo koro chiwon kedi ne ng'ano endo mane gi makre god mondo mi giring ng'wech ni endi to ng'amido mi kedi ni endi ochako lokre odhi okawo kedi kende moko iso mondo mi ochop mondo mi koro chako mna ng'weje no wuon ma wacho ne koro mi koro Uhuru kod Ruto ok nyal winjre e weche mang'eny ahinya mag eko mag siasa. President Kenyatta told deputy to his face during Jubilee party meeting mandini gima koro Uhuru nonyiso jalup mare William Ruto achiel kachiel bura ndo mancha Jubilee ntire goro ni inni rikni ok ber acho ganje rikni jamunyo kod kuoyo koro Ruto kaendi Ruto ncho rikni ahinya mondo wanyenyre e lela to ok tim kamano kaendi jatendi moro mantie kamoro tibedo ng'ani ndo mahore eka koro nyalo bedo ni bo chamo gigo mantiere ei tiend jatendi. Wach machielo ma antie gi pek kanyo en ni budget 10 sectors getting lion's share. The highest allocation in the 2.7 trillion budget expected to be read by National Treasury CS Ukuretani on Thursday goes to the Teachers Service Commission, followed by infrastructure. Jopuonje mkosa ni koro jopuonje maber to koro gido gi pesa marom kama gema gimuko koro menda maduong' ni gin magimuke budget masani to ingenza nimene koro nyithindo nitiere dala mabende ji ok dhi e skunde dweche auchiel japuonje koro winjumna ka koro ywere osara donjo tich to ng'e ok nikech giti japuonj sani ni koro weche ma corona koro tam mondo meki giti wach machielo mantie kendi one cannot transmit corona after 10 days. Wach mantie after 10 days droplets from an infected person are not infectious, says Health Acting Director Patrick Emoth. Wach mantie kanyo endo en ni koro bang' dala par ng'ato man gi kute go koma corona ok nyal chiwe ne ng'ama chielo nikech koro kwiri kata mago eko magin kute ma corona koro teko yodo chien ng'at machielo ok nyal game kaponi ne intiere kode manyiso ni koro owuok kuom dala par gang'wen obiro piny nyaka dala par. Mano en wach ma bende nyalo bedo ni maber ahinya kuom jogo eko sani endi koro yudre ka ntiere watewa yudre wach ma kama endi onge magini owe oko watewa ntiere neno ka indika koro oket mago eko magin ranyisi kaka sani koro budget mobosom tarik tich ang'wen ni juma ni endi koro nitiere jopuonj bo yudo kanyo bilion 266 weche go magero wanga peini kanyakla koda katudu stimbe pacho kaendi bo kawo omenda madirom bilion 189.5 weche go magari ko maiye bro kawo bilion 1.31 magachi mantiere nyalo somo wach mar Ruto kod Uhuru Kenyatta kanyo ende itune mar oboke mar ang'wen sama bende koro now Uhuru purge targets public service. Mane wach mantiere Kenyatta says president keen on bringing in people committed to his agenda. Mane wach mantiere kanyo ende koro irongo Kenyatta wacho ni koro migosi Uhuru Kenyatta mondo mikote mlokro ke migepe mag piny owacho parastatals makosa ni koro nyalo kawo joge mondo mondo mi tijino endo nikech odo jogo manyalo bende bed ni koro ntiere kode achiel elek mare nikech ngene Uhuru Kenyatta chiegni wuok e telo mondo mi koro wuoga koro we mana maen sigande mane gima theko. Oparanya wa malo Western Tour causes jitters in Mudavadi Wetangula camps. Magiweche ge kuma Western Kenya kama bende koro Mudavadi kod Wetangula winjo ka liet ng'eny sama bende koro jowadgi magen na Oparanya kod Wamalwa osechako mago eko wuoth achiel kachiel kancha na osepodhi kaka jogo kuma bende botelo na oganda Waluya. COVID-19 patients could go home after 10 days. Nyalo some koro mane wach mantiere koro bang' dala par were koro kenda la par gang'wen kosechango tinyalo goli achiel kachiel bang' dala par mamondo mi dog e ot. Magin ler maber ahinya winjo infections to test the devolution of health, says Kagwe. Wach mantiere kaendi sama bende koro wacho ni koro counties mang'eny ok oikre to moloyo
kaka jana wachni mar Siaya County ni mana gotende ni apar kende otanda apar makata mana ji kende ma gino yawa onego bini counties molodo mago iko Nyanza para kaka joluo no gore mateka ahinya ne weche giki mag devolution onego bini koro wamono winjo maber ang'o makoro Machakos logo Siaya kata Mombasa logo kata mana Kisumu kata mana counties moko logo kata mana Homa Bay kata Migori ber mar mondo mi watim gino endo maber makelo geno ne oganda jopiny ka jino unit ni apar kende mantiere Siaya chakre dweche adek manosekadho neno wach manogo chunji mang'eny ahinya miyo aneno ka jomoko ywak ni maendi ok en gima ber to diri onego ni timo maber molo kanyo mane ler manitiere ka an openja kaka ng'iyo nikech ma devolution ni endi okel mondo mi kosa ni koro gik mang'eny chop machiegni kod ji mane wach mantiere kanyo endo manito bokeno mar 8 to bokeno mar 10 en ni COVID-19 threatens gain made in HIV fight. Mane lera makoro ntiega ni koro weche mag COVID ochopo koro jogo kuma ntie koda ka kutego iko magayaki kata moda kutego iko magayaki sani koro weche ginyalo docho pakere kiki nikech koro paro mang'eny gi jingo mang'eny oket mna e kedo kod COVID-19 to which will kod weche iko mag HIV. Wacho nendo en wach mabende ne bening'e maber ahinya seche mabende koro yoro mar piny Kenya kod Tanzania ito bokene mar 12 chako chuchieng. Jogo kuma riembo nyamburko mag loche sani otamne kod wanje piny nendo ma Tanzania mane ndo ndala beach kende ba mane ndo la Rio banka koro Uhuru Kenyatta ni osesomo mago e koma gin mako koma lokrok ma odwaro nkang'iyo ito bokendi mar 18 weche go kuma ntie counties Nyanza en ni koro kodhi go koma oganda sani koro chiu mane go koma Nyanza go mag Homa Bay kama bende koro Siaya kuja chande nitie yoro ke weche go mag tiyo kod omenda mar COVID sama bende koro od bura masaya ok mora ahinya kaka sani ndi koro migao mopogore osebedo koro tiyo koda kamago eko magina omenda ma oket tenge mago eko mag COVID weche mag tuke kaendi na ang'an wami weche giki weche manyien achiel kachiel omiyo kik ibed koda ka mano endo ma en luro mora kang'iyo to bokeni mar The Standard wach mapiyo mantiere kanyo en ni the new Uhuru mtini koro ma Uhuru manyien ma ndio kero Uhuru Kenyatta ma jiweng'e ma Uhuru manyien molokre oroch koro en Uhuru moro masani ndi koro ken manchi paro chande transformation considered a reluctant leader the president has morphed into a ruthless political tactician confounding friends and foes. Nobody, it seems, can stop his quest for legacy. Mane wach mantiere kanyo ndo Uhuru sani koro ramoni koro nyako wesi gana mare mar tich. Omisane ngata ngara mado chung mado chung yo makoro dwa lowo mondo kel mano endo ng'eni koro ibiro yweyi oko. No wacho kendo lero njoge kuma bera ahinya some much called decision time for Jubilee as Raila allies plot next move. Watch Siaya bende ni kaendi only 10 beds. Siaya governor faces reality. Watch mantiere gini nyaka losi weche mag Siaya kama giro kwa dwar mondo mi obed ni koro kelo ni wan makoro igolo kod example maricho ni wan mna utene ni apar kende e Siaya kanyo en turge meno omiyo wan juluote Siaya no affect mek julu mang'eny modak e kanyo kende ma jo Siaya kende to ber mondo mi koro konyruok obedie paro mondo mi otim gima owinjore sani ka koro iwuotho kod chupa mar plastic mi mudho go pi chakitare ka beach mano mare higa ni endi dwe ni endi inyalo maki parane kaka ibotiyo kode. New law that criminalizes use of single-use plastics in parks, forests, beaches came into effect on June 5th. Otena nyingi sanika koro inti kundego eko ma ntire majibodhe kaka parks kata kundego eko magendo wath kiki mundo nini kain gi chupa no mar dasani kata chupa mar pi mora kata mar kitimikai kata mar ang'o ber mar mondo mi modh pi tikane ang'iwite kama owinjore mana ler mantiere oganda jo Kenya manyien gi gena mang'eny anya ne bro yano e kwende go mag kuonga muna mondo me koro gichak ride sani ndi koro ne pinyo midhiero makanya sama koro go Uhuru Kenyatta no medo kum ndalo 30 mabiro oganda mang'eny oseikira ngire ne dho bakanyo gidi mane mondo Uhuru wach gini to gi muomre iba mondo me koro gichak kwotokal e seche gogo eko ne gin gi buok malich sama koro Uhuru Kenyatta no wacho ni gino chako chor nyime nyaka ndalo 30 omiyo ji mang'eny wuok kanyo ka gin disappointed gi nyoma wuok kanyo ka ntiere koda ka mano endo midhiero malich ahinya. Raila Atoli plot the next move on BBI as Duale faces do or die week. Maya wach mantiere kaendi en ko Raila koda Atoli joikre ne ochego ko mag BBI nikech ng'eni koro sani koro committee ma BBI chande odonjo mano endo endiko mano report mogik mar BBI sama bende koro Duale jumani endi inyalo thiche oko kapono ni koro nembni makoro sekaw mag jogo moketo sei kata kokgi mathiche oko odhi nyime. Wach mar Uhuru Kenyatta nyalo somo kaendi an emboldened president takes no prisoners as he chases his legacy. Mane wach mantiere kanyo
highest tally as counties get to week ultimatum. May wacho mantie sani koro piny Kenya noyudo mano endo kwan mantie malahinya mag jogo iko mabe sani ndi koro nosegamo kutego iko mag corona ka koro nyoro nye gin ji 167 ma indi koro namba maduong' ahinya mag iko mag jogo manogame. Ma kelo kwan mag oganda te sani koro osegamo kute mag corona e pacho ka indi kuom ji 2,767 maendi en mana sama bedo setim nonro madirom 97,000 kende. Mano en wach malich ahinya e seche ma koro ka wadhi nyime kanyendo wach mase nyalo somo ito bokene mar 7 ana kwa picha mar asanga kanyo ni nyoro kore ka jinye ringo koni gi kocha ikechuru kinyato loso aworo samoro kaka jitimre. 8 issues to stop schools reopening and TV lessons. Mawe ito bokene mar 12 sama ya wana omiana bokene ni nachini akai monda aloma kena alome ni endi antijen na alome in koro maeno koro siso heavy godo e kamondo mi dhi som muche mag tuko tiap ka endi malicha hinya eno kaka endi kenya tumugone paronya lugo mara mondo mi odhi club nendo mayango kwa ngeyo to ipenjo into koro ang'o bro timre ka koro dong kendo 30 ka koro no medi kendo kumno endo masani weche mag tuke onge e pacho ka endi margo e weche mana ntire godo e oboke giki janeno mar LTN wacha koro mkendo kinye e chenro mar nonro mar oboke ka kelo ni achiel ka achiel kuke studios wa magi kima Nairobi ka endi nyinga enanika okelo bed kod odiochieng' maber.